Weche moko ene moko kuom jotelo mag siasa mopogore mawuok e kaunti man ma Kakamega oko kendo medo biwo seyo mokalo ne mane en jatend piny Uhuru Muigai Kenyatta kotenore koda chenro mabende tayo gi thulindi mar kawo moko kuom jokanyo mabende tiyo machiegni koda sirikal kendo koroni to dwaro mondo mi gichak balo koda piny owacho magiyango ni tiyo makare kendo sebedo ka chwalo dongruoge maka kod kacha ne oganda ma pacho kaidi. Lipota bende ne olosnwa koda lipota marwa Felo Goblis Ochieng yango ni oganda makono kachel koda moko kuom jokanyo mag ODM koro komoro kata matin koda tim makoroni to ineno ka itimo ipacho kaidi kod sirikal machon Uhuru Muigai Kenyatta. Kane gilose kinde nyasi mar alame kanisa mar Kenya Assembly of God e gwenge ma Koro Maiti e kar chung' bura malungari, jod bura go kano telnegi kod jaod bura malungari migosi Nabina Bwire, jaod bura ma Ikolo Maini migosi Bernard Shinali, jaod bura ma Shinyalu migosi Freddy Kana, kod jaod bura ma kaunti no ma Kakamega Mikai Elsie Muhanda, gikono moluor Uhuru Kenyatta mondo koro ni owere chuth kod siro siasa makelo tungni e sirikal mar jatend piny owacho masani Laktar William Ruto. Tafadhali mupeane nafasi William Ruto naye aongoze kipindi yake. Hata mkiongea, hata muibe, hata mlete matusi, sisi tunaona ile inafanyika hapa chini. Wakati huu Kenya wanaweza kopa pesa yao wenyewe. Pesa ile ya NSSF sasa hatuwezi kopa ya nje. Ukiona akipigwa vita na wale wengine wale waliokuwepo, wala akina rais aliyekuwepo Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu Rais William Ruto amewashangaza. Ile kazi amefanya kwa miaka mitatu imezidi ile ambayo walifanya zaidi ya miaka 10 na hata 20. Kwa sababu wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kuongoza hii Kenya, badala ya kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya kuwa na mazingira ama nyumba ambazo zinaweza kuwasitiri wanajamii pamoja na watoto wao, yeye kile kitu kikubwa alifanya kilikuwa kujenga estate yake kubwa inaitwa Northland City kule Nairobi. Jotelo go bende umoige piny no gibiyie mondo jo siasa mabalo gi piny owacho dhi nyime gi siasa marocho sirikal mano yier gi jopiny e yo demokrasia, kagilero ni mano en dhi ataro gi dwa jopiny. Hiyo matusi inakuja ya kina Kasongo, ya kina sijui Zakayo, ya kina nani, ni vile wameshindwa. Bende kinde go ne gichayo mokalo gavana e kaunti no ma Kakamega moluor Fernandes Barasa kagiyuak ni okosechwalo kit dongruoge makonyo jopiny e kaunti no. Kata obedo ni kaunti no yudo omenda mathoth kowuok e sirikal mamalo mar siro dongruoge ne jopiny. Watu wa Kakamega wanasema they cannot see 53 billion. Oparanya alianza na 6 billion. Tuliona hiyo kazi. Akaenda kwa 9 billion. Tukaona kazi. Akamalizia na 12 billion. Hata haikufikia hiyo 53. Lakini simuliona kazi ya Oparanya? Ama namna gani? Simuliona na ECD? Si madawa ilikuwa hospitali? Aliniita mosquito, mimi ndio huyu. Lakini huyu mosquito is giving him sleepless nights, eh? Hello? Hata ni tusi gani? A focus of Kakamega people is that we must lazima tukomboe kaunti yetu. Every year tukiwa na Oparanya tulikuwa tunajenga 60 NCDs. 60. Kwa miaka mitatu sasa hivi tungekuwa tumejenga 180. Zimejengwa ngapi? Negitieko kagilero ni oganda ma Kakamega dwaro dongruok makare, tok siasa mapile kapile to onge kod dongruok. Felo Goblis Ochieng, Kala TV. Komachielo en ni jolony